Live chenro mari marameny kaunti lo mkongo nyaka nene wakelo ruoth mondo mi bede community go kodo mbako deche makauno ne mando chenero mar mine. Happy International Women's Day. Emi wendo mara en miyo to ken mia en miyo nero ma oken chief and senior chief nyadendi Judith Omune mabende morito Kanyero South East Nyakach location kaka ruoth nero makono sigande mar bedo chief osichalonade telo mare kachielo koda giwuodhi owuono kane gilek nero mar bedo ng'at nero mar ruoth koso to molocho to gik ma jok manyiri kale to gimiyo ng'ama nyako geno ni kata mana in mineno lo TV kawuono ni inyalo biro bedo ruoth chieng' mar achiel mondo midonje wuoche machal gi mantiere. Nyinga en Haron Otieno machiegni chiro mari mar Rameny County nyaka chope giko mare. Karibu. Madam Ukagena mostly Happy New Year. Kosa mostly ni nade, kosa Happy Women's Day. Happy Women's Day. Happy Itiri maber? Antie maber. Ero kamana hinya. Karibu Lulu TV. Angani mori ching mari mokwongo Lulu TV kairi. Angani mokwongo? Yes. Mar bire Lulu TV. Ero kamano. Kamano. Asante sana. Kitinguruni Matin, director maranyisa ni tuondi bet kane penny Matin. Ami tuolo mar mondo mi moso ganda maneni sanieri to ginyisi gini ngao. Ero kamano kumiya tuolo. An nyinga iluonga ni Mrs. Senior Chief Judith Omune. Nyuola e piny mar Seme. To an min Nyakach Kadianga. Rito location miluongo ni South East Nyakach location. Ogo tongi lango. Kamano. Igo tongi lango. Ago tongi lango. Angadwa ng'eyo ni to ere kaka tich kamigo e tongi lango nieri e chalo bedo nade. By the way, ise somo lango matin? Ing'e dhogno matin? Matin chamge. Ayamune? Mami ngale. Odiochieng' ma kawuono e odiochieng' nero mar ng'ama miyo. Wadhi alang'o? Tang'o midhi odiochieng' nieri? Odiochieng' ma kawuono ne wadhi alo mine ma osebedo e kiwango moro ma koro nyalo bedo role model. Nikech yudo ni mine ne chon no magi ratichgi mane paro ni nitie gik ma mine ok nyal timo. But kano mine thuolo mondo tije ma joma chuo bende ne tiro. Yudo ka samoro gitimo maber molo joma chuo. Koro wadhi alo mine manosekawo jukumu mar wacho ni gima man can do. Yes. Miyo nyalo timo maber moloyo. What a man can do, a woman can even do it better. Manyiso ni ulicha ahinya ni ng'ama miyo kende koso ulicha ni ng'ama miyo ng'ama dichuo bende? Ulicha ni ng'ama miyo ng'ama dichuo bende. Yes. Nikech miyo neno ni kare wan bende wanyalo timo kaka ng'ane osetimo. Ka nitiere role models moko ma ginyalo siemo ka gi kacha. Yes. To joma chuo bende ulicha ne gin kaka neno ni mama nyalo timo kata nyamera nyalo timo. Koro lich ne both of that. Ng'ato biro penjo ruoth ni to ka ing'iyo thuolo nero mar ng'at manyako gi saneri wasechopo kar kanye e miyo ng'ama nyako thuolo gimiluongo ni the girl child space chal nade? The girl child space to one around 60%. 60%. Yes. Pok wamiyo gi ahinya. Nikech wayudo ka ng'eny tije mag ot pod wewe ni joma nyiri monego bed ni timo. Yes. Nikech joma chuo neno ni gin ok onego bed ni gidhi e jikon gitedo, ok onego bed ni giluoko, ok onego bed ni gigo kata dasta e ot. Yes. Koro miyo pod joma nyiri pod thuolo mar gino pok omigi kabisa. Ang'eyo ni nitiere pogruok matin ahinya e kind thuolo mar ng'ama nyako to gi thuolo mar ng'ama miyo. Koro kapod walero mana thuolo mar ng'ama manyako ni eri, king'iyo kata mana chini kaka koro ng'ama chief gi kominero ibedo e boards mag skunde, ibedo e buche opogore. Be ineno ka e kor skunde ma wakande leo matin yaka bedo prefect e school sana mixed schools, be ineno ka joma nyiri oseyudo thuolo mar gikanya? Pok ane ka giyudo. Nikech yudo ka nitiere head prefect ibo yudo ka en ng'ama dichuo. Obedo assisted gi ng'ama miyo, ng'ama nyako that is. Nyiso ni pod gineno ni ng'ama dichuo monego bed malo. Yes. Ng'ama miyo onego bed mana ni gin gichiwo support. Kuno mwaleme kaka Sunday schools mawa ineno ka kanisa to setambua thuolo mar ng'ama nyako kendo miyo ng'ama nyako nafas mar etelo gi? Weche mag Sunday school to wacho ni kanisa osetimo maber kabisa. To aparo ni mano luwore gi kaka
joma miyo they are nurses ng'enyne most of the time gihero tich mar nursing. Koro gineno ni Sunday school ni nikech miyo hero tich mar nursing koket miyo Sunday school to biro bring up nyathino e yo malong'o. Koro pod kanyo to pod gichiwe thuolo ni obiro bedo ng'ama chalo kaka miyo kanyo ero. Obiro bedo kaka ng'ama chalo kaka miyo kanyo. Yes. Mano manyiso ni king'iyo kanyo neno ni school kanisa beto miyo nyathi manyako nafas mare moloyo red nero ma skul miyo godo. Kamano. Ang' ng'ato biro penjo nitie seche moko mwacho ga ne nyathi ng'ane rege koro gweng' kaeri mondo mi omak gi lwete. Perspective mar jogweng' gibende gimiyo nyathi manyako thuolo mar yo makare. Gweng' pod ok gimiyo ahinya. Yes. Nikech gineno ni nyithindo manyiri gin gi challenges mamoko. To bende giparo ni nyathi manyako komi thuolo ahinya to nyalo miyo bende donjo e yore mag kethruok. Koro pod gitemo diyogi. Aneno mondo mi waduogi gima onego bed ni timo mondo mi nyathi manyako oyud thuolo mare ka koro koa gi piny kaeri miluongo ni nafas nero mar ng'at mamiyo. Kata kamano ka boko jogo kanye in kane dongo ruoth niseketo wang'i ni dhi bedo chief koso ni godfather moro ne chimo koso sigandi chalo nade ruoth? Mak mano kanyo ero live chenro mari mar Rameny County wago baka iri for senior chief nyadendi Judith Omune. An kana dongo onge chieng' kata chiel mana neno ng'at mamiyo man en ruoth kata man en assistant chief e gweng'wa. Mano kelo penjo moro ni jok mamino osedo thuolo margi koso chanato mondo sigandi no wuon nodongo kung'eno dhi lwete miluongo ni godfather manyise ni oyo kar kaeri moni bedo komnyiri kachiel to kod moko mathoth live e Rameny County. Sigandi chalo nade? Erokamano bedo chief koso. Erokamano kuom miya thuolo mondo achiw siganda. Yes. An kana adongo kana chako bedo gi dream mar gima nadwa bedo ka anie form 2. Yes. To nagombo mondo abed japuonj. Okay. Ma actually nabedo japuonj. Puonjo for 20 years. Ipuonjo for 20 years? 20 years. Koro sama napuonjo to naneno ka ratiro mag nyithindo manyiri irocho. Nikech kana asedhi yor bedo miye oda abede puonj to aneno ka chieng' chiro nyithindo manyiri ok bi skul 100%. Yes. Ido ka 3-4 onge. Koro kana temo nono ta ang'o momiyo nyithindo gi gibedo ma onge kama tinyisa ni chieng' chiro mine odich kodgi. Yes. Kamiyo dhi e chiro either owe oten ma korito nyithindo matindo or okowo min gi e chiro gi gik midhi uso. Koro ma naneno ka ne temo chanda e kinde no ni to nyithindo gi ok onego roch ratich gi nikech sama ang'o miss lesson e class sama topic en onge ting'eni ni topic ki introduce to nyathi ok oyudo the concept to ok obi catch up samoro that topic bro dhi ka onge gima owinji. Koro mano naneno ka rocho ratiro mar nyithindo manyiri omiyo nawacho na pana adwaro yo mondo anego ka nyithindo manyiri gi gin bende nyalo migi ratiro mamargi mondo gidonji gisom kaka nyithindo ma yowuoyi. Koro nikech natemo ng'iyo onge yo mana nyalo donjogo kuom jonyuol unless abedo chief morito gweng'. Koro mano emomiyo nene kasipuonjo opportunity nowuok mar assistant chief e kama nachakogo. Adhi timo interview kaeto ne gimiya thuolono. Itimo interview kaka jomoko? Kaka jomoko. Beno kadhi ni an japuonj. Yes. Nadhi adhiya gi certificate na grade mana gidwaro noyudo ka an go. Yes. Atima application kaka jomoko. Mar puonji ni nokidhi godo? Ok nadhi godo. Mama. Adhi gi certificate mane idwaro qualification mane idwaro. Yes. Emana present. Moko gi kendo tenge. Moko gi naketa tenge. Koro kasedhi atimo interview mar assistant chief ne gimiya thuolo mar bedo assistant chief mar gweng'no. Onge wuon paro moro mosiri, onge ng'ata monyono ni piny? Onge manonyono na piny. Wuon parwa no advice amana ni ka an gi passion mar dhi mondo ang'e kaka ratiro mar nyithindo manyiri inyalo to en no support. Mana support mar no oyie ni mondo atim gima kamano. Koro
timo application, oluong interviews, timo interview, omiya thuolo no. Yes. Na onge gi godfather mora mora. Manyiso ni lek mar bedo ruoth en obiro kineno gik matimore society kaka sama ne an e sikul ka puonjo ni. Sama ne kori wuok kidhi bedo chief, madam, ok ni ne ni samoro lek mari mar puonjo nyithindo gi kimiyo gi future ne dhi kethore? Jonyuol to noywak. Yes. Gimomiyo aweyo puonjo nyithindo adhi bedo ruoth e gweng'. Kech ne gineno ka kit puonj manatimo ne gineno ni nyithindo mang'eny ne dhi maber. Higa no ero makoro nawuok no. Yes. Puonjo kwano klas 8 ma yudo A's 12. A's 12. E subject nano. My goodness. To podi wejo idhi bedo ruoth. Nikech nadwa ni mondo ayud kaka nyalo donjo kuom jonyuol. Yes. Mondo ging'e ber mar somo, giter nyithindo skul gi somo. Maka ne mi director mar Nyisanunda thuolo puonji tiero mar 2. Yiena penji gimoro. Iwe puonj kene rank mane? Ne an senior teacher. To kidongo lek mar bedo ruoth ne onge plan. Na onge go. Idonjo bedo assistant chief higa mane? Higa mar 2008. 2008. Ibedo assistant chief. Mano mokuongo ne pod tire skul. Ibiro ere kaka ikalo bolo mar assistant chief, chief bichopo senior chief pogruok en mare kachiel kod midhiero. Kaka biro live chenro mari mar Rameny County Nyadendi Judith Omune ma en senior chief gwenge e komage South East Nyakache mantiere sub county ma Nyakache e county ma Kisumu. Kae wacho ni Haron an kana dongo na onge gi lek mar bedo ruoth nyiri na chaka matin kane an nadana bedo japuonj madhi mabedo japuonj ma puonjo kuom higni 20 kata kamano luong kachiel kod gik mane timore kor gweng' nomiya loko paro makono oyo adwa ni mondo mi adhiyo e kor gweng' kachande mondo dhi akony mine ne en dwaro mare koso ne en luong mar Nyasaye live e Rameny County. Akili, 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 akili. Akili. Osiete, kelo mor. Wafure uruka wawero weni. Pa, tugi, gi, pa, tugi, gi, pa. Angwen. Lit lweti angwen. Akili.
Wachiki tilo mari machendo mari Marabeni County wendo na eno wendo mokithoro yudo saya mondo mi obi kare gomba kode gin joka ruoth gin ruodhi administrative iwacho ni bad sirikal mochopo godo piny iwacho bele kapeni sirikal bad boy to en won en bad sirikal yoreya mar senior chief gengeko mag South East nyaka Nyadendi Judith Omone itieko thuolo marom nadi bed assistant chief. Ne okabudho nikech sama nene abed assistant chief no yudo ka assistant chief mar sublocation no noto koro thuolo no bedo to sama ne atimo interview no bedo ka the chief mane nitie ne dhi retire that very year. Yes. Koro abed assistant okakawa 1 year to chief for retire kaito abedo acting matin. Ere kaka ibedo acting to ni donjo nyoro to nitie jomoko manokuongo ni? Gima timore yes ni location nanoero en gi abnormalities moko ni en one location one sublocation. Koro nitie mana assistant chief achiel gi chief achiel. Wasetemo mondo poge mondo bed sublocations ariyo. Yes. Mane kada system. Yes. System go bedi. To nyaka sani pod en mana location achiel sublocation achiel. Koro kana assistant to nen mana that one vacancy. Koro kana donje that one vacancy abed assistant chief odhi retire gi kor higa kanyo. Koro chieftain bochako dong nono. Koro keta acting timo acting kane koro chopo sama koro chako landi the vacancy for the chieftain achaka team application. Nitie jok mosega bede kom mar chief ka ok ne assistant chief ne onge joma ne nyalo biro ma competent ne bede kom chief ngiri ne nitie nyaka ini mane bede ne nitie interview ne wadhi application ne jing'eny. Yes. Interview ne wadhi maji mano oko ne nitie an ne achiel kuom gi kaka joma nie kom no. To mano yudo ka sirikal osechako wach mar affirmative action miyo joma miyo thuolo mamargi. Koro aparo ni mano bende nomiya an upper hand. To gi qualification ma an go bende noyud koromo gi tijno. Duto gite onge godfather. Onge gi godfather. Mama ng'ato dhi penjo gimoro midhiero mage ma sani ng'ama miyo kale weche gik mag telo molocho to kitudo koda in bende kod office mari challenges chalo nade? Weche mag telo ma joma miyo kale en ni ng'eny joma chuo pok oyie ni mine onego bed ni nie position mar telo. Gidwa ni mine obedi piny. Waneno kata kiti yiero kiyiero jiwa ni the chair nyaka bed mana man. Onyalo bedo assistant ma miyo or the secretary position mag secretary gi position mag treasury ema giyiewe ne. Nikech gineno ni mine ok nyal bedo gi a final say. Yes. E wi group ma ji nitie. Koro mano is one of the challenges ma pod wan go. But waneno ka telo mag mine kuonde ma mine otele nitiere gine mabeyo, nitiere thuolo mabeyo, services beyo. Nikech kata Nyakawa anyalo wacho, it's not my pride, but ane mana kuongo bedo the first lady chief in Nyakach. Entire sub-county. Entire sub-county. Koro to nikech kit tich mana tiyo, and nikech koro na bedo gi passion e tijno, omiyo ne mine mamoko wacho ni kara mine bende nyala. Miyo be nyalo bedi. Miyo nyalo bedi. Yes. Ma jomoko me comment ni tiyo ni tich mag mine beyo moloyo kika gi compare gi jomo sebede kombe ma chuo. Koro ne gineno ka gihero tich mine. Omiyo ne giwacho ni onego mine mang'eny thuolo. Ma sama wawuoyo ni Nyakach, yes, wan mine madhi aboro. Magin thuolo ero mar chief. Yes. Assistant chief madhi auchiel. Koro sani wan aboro. To migepe wa mwaritogo. Yes. Waneno ka ji otiye gi services mekwa. Ji otiye gi services mawa e sub-county achiel wan mine aboro
marwako simbo nero matelo mar chief kata assistant chief total te chopo kare gi ji aboro midhiero mane ma ukalo molo chutho in iwuon to nikech kapuro losi challenge chete kaka in wuone gi boda mari to e piny lang'o wangi weche gi mag kuo mag jamni gidi gik munyala chindwaro ng'ama dichuo dwaro ng'at moro ma samoro tiere koda gi thuon binti pek moro mikale kalure gi kamiti e koro kopogore kod ofisi pek ma wakale sana kaka wach ni an to gibete tong ni kio koda wabede tong yes gi jo Rift Valley yes samoro ka wach moro wuok moloyo gotieno idwa ni mondo iwuogi mondo idhi nikech kaka Nyakach wan gi challenge mar kuodhok sana otieno okwal kamoro idwa ni mondo mobilize jogweng watiyo gi community policing idwa ni mondo mobilize gi mondo gigeng dhogi kik dhi loka koro samoro mobilize gi to gineno ni chudo malong'o onge gimichulogi nikech migawono pok sirikal okawo mondo appreciate gi tich magitiyo koro samoro moko wuok moko ok wuogi koro iyudo ka ng'ama miyo kidwaro ni wuog kendi tiwinjo kiluor nikech polise ma omiwa bende gin gidak e station ok wadak kodgi e miechwa wan wadak e miechwarogi to nego bed ni gibiro gikawi kama intie koro kodhi e tich samoro gineno pek ni gionge gi mitoka ma gibigo koro in kaka ng'ama rito gweng' ineno ka mwandu mar gweng' dhi en tich ni mondo irit security koro chuni ni wuok e risk your life mondo iwuogi idhi ne ka bende inyalo konyo mondo geng' chieng' moro ma piny nosebedo ni matek mama neno tho gi wang'i mikoni kawuono ni eri nalawo dhok kata lawo jokuoye mineno tho gi wang'i aseneno tho gi wang'i yes chieng' moro ne okwal dhok kaeto wuok ka wasewuok watudore polisi nobiro ma waromo kaka wabede e ndara main road kanye ma conduce nitie koro nikech an ng'at morito location ang'e ni ka gi ka ema jogi ohero luwo koro achako keto polise ni ka aketo polise ariyo gi jogweng' matin ritru ka joma moko rit kacha joma moko rit kacha kasepogogi kwal gibiro kwal dhok ewi Nyabondo gibiro koro wan nie lam koro lam kae mwacha ni kae ma nyaka warit conduits magikadhe nyaka bed nitie kan magikale kabisa magidhi koro nikech ang'eyo yorego routes magiluwo ketogi ni beduru ka jomoko bed ka jomoko bed kacha koro kasepogogi kamano jomoko ka jomoko mondo rit kargi to polis moro wacho ne jomoko ni kae ndi to bende ok gijakale ga ahinya waparo ni samoro gijamedniga mondo gikal gi yo machielo koro wawuoguru ka mondo wadhi warit kamachielo kara sama ne giwuok kane jogi osechopo machiegni joka ne biro ka giwuok mondo gidhi girit gidin route machielo to kama giwuokeni ema jogi bende ong'ado go ndara koro ka jogi be ng'at jolepo bende biro gigo koko nikech ka jolepo lepo to wan wadino negi nikech wakawo ga yamo gi kaka gugi giyo ng'eni kaka gugi giye route moro to nyiso ni kanye ma giluwo gibiro koro ka gidhi giwuok awuoka ni to kanye ma dogo kale koro wan bende ne wabiro to gibe koro giringo mondo giduogi koro giwe ni wane gin magigo mach jokuoye gigi ok jokuoye polise go mach to wan wabiro to jogi to sekalo to giwa mach koro himo ni chali magenyo gin ng'at bro fwenyo mama ne kaka niwe polise napogo jogi rito ka joka rito kacha joka rito kacha koro sami pogo ni eri in kendi koni eri ok nan kenda an be nan gi group ok anyalo wuotho kenda gotieno an be nan gi group
Koro sama waduogo gi grubwa ni nikech polise chik gi en ni nyaka gibed ariyo. Polise ok nyal bedo ng'ato achiel. Koro kane waketo gi ariyo. Koro gruba mar youth ma wawuotho go gi. Ema ka koro ne waduogo wasepoko. Koro ok nyal dhi away nikech pod in e tich. Ang' ineni tich bedo successful kata ka nitiere challenge moro to koro chuno ni koro chak organize mondo ji odonji e lang'o mondo dhi omany. Mama ang'o miyo nokiwe tijni eri? Ineno to gi wang'i to kiwe ok resign kiny pod ichak iduogo. Iluongo ni kizungu luongo ni iluongo nang'ono the power mami medo chiwo pile kidhi en mane? Tijni ma en achiel kuom tich. En gi challenges mameke kaka wach lawo dhokno. To passion momiyo nadonje tijni to pod berna. Awinji. Pod berna kech adwa ni mondo akony nyithindo manyiri gi mon liete sana mane bedo gi chandruok ka osebedo chi liel to oyudo ka koro yuoche dwa disone. Samoro nyise ni ini isenyuolo nyithindo manyiri kende dala waka koro mar inheriting low. Nikech gineno ni nyithindo gi biro dhi tedo kama chielo. Koro in lobni ok onego miyi nikech in bende ade inyalo use or nyalo dhi tedo kama chielo kaka bende kata muma wacho ni ka mama ka chuoro to kapod otin en gi thuolo mar dhi tedo kama chielo. To ng'eny mine kosetedo to neno ni en oseyudo kare to ni kamoro amora onyalo bedo mondo rit family ma Nyasaye osemiye. Ka koro yuoche chande ni ok dwa miye haki mare. To giringo gibiro. Mama ng'ato biro penjo ni to seche ming'iyo gigi duto te nitiere seche mwanyachi ni jopiny ogowi kamoro. Bende seche moko ma jogi wuon ma in godo ose sabotage tiji kaka ng'ato mamiyo. Wuok nudhi mako jomoko to ngin ma gigo simo kuno ni jateleri biro. Osetimore. Ma samoro ka jok mwawuok nwadhi go tich community policing usechikori ni mondo urad nikech ng'ato wuok e dalane girado kamoro kaeto gidhi tich. Sama wuok no sana kowa dhi red mar kong'o. Nikech ng'eny policing gi bil ok dawa wacho gi bil. To kanyo en kare ma kanyo odhi ting'iye gi wang' maber. Jatelo kono meteyo. Ing'iye gi wang' maber. Koro samoro inyalo miye moro ma ok ochulo. Koro kanyo kare. Onyalo go simo ni bed motang' kawuono piny rach. Awinji. Alert. Bed motang' kawuono piny rach. Mama saurumo to kiko tieki koka miyo kamera ni ter. Mondo miyo moro maneni sani rigeno ni kata mana en. Onyalo biro mochop kama intie. Kata mana chip moro bende mamiyo makoni yawa. Abedi china chop si mochop niri. Ero kamano kumi thuolo ni mondo mi joma miyo mijingo. Mi kata joma miyo bende nyalo. To gima duong' moloyo en ni idwaro ni mondo wabed gi somo mane mamiyo wa skills ma wanyalo tiyo godo tijegi. Kaeto waket Nyasaye mbele nikech Nyasaye nyalo gik moko duto. Kiseyie ni Nyasaye nyalo to kata mana challenges ma yude tijni. Samoro Yesu tiyo talinga. Samoro kaselemo ni kawuono adhi e tich matek. Sana kadhi weche mag boundary dispute. Nyaka lemo wach Nyasaye adhi e tich matek ta chando rieko kaachiel kod ng'eyo. Miya rieko mane wadhi wacho godo wach ni. Rieko mane miyo Solomon wuod Daudi. Mondo adhi ang'ad go kes e yo makare. Ta siko saneno adier ka timo mano. Kadhi kate wach mane osewach ni mato tek ma ok nyalre. To watieko. Nyasaye mi ng'wono. Mama in pastor. I'm saved. Live. Chendu mari Marameny County Senior Chief Judith Omune wachone Aaron matimo ni Nyasaye ema kwanga kene mari koda bele ka tek machana ni kalime to Nyasaye jopo in bende inyalo lemo kawuono ni dabiro ge teko da chwalo chendu ni higa moko 20 mbele to nikech omet motamore gi lala tine ga wach mar chamo kalam ibejo go segami dokalam nyaka ne chopo giko mar chelo mari nyinga en Haron otini bed kolo tieno maber chako doga timbe kendo chieng' machielo Happy International Women's Day ni miyo mora gimora ma itimo wadhiali e yo matiti kikiwach ni ano ka jatelo bete odi kanyero nyuolo nyithindo kendo ritogi in jatelo e yori in wuon.
Bedo otieno maber. Bedo gotieno maber.